Nitiere kidienje ma bende upango kendo ugeto poge Kisumu town kata boma ma Kisumu. Nyiswa ni tidhi poge kidienje mage. To ang'o gini mudhi ng'iyo kapok upoge kaka chenro mar wacho? Nitie e plan no, nitie gimiluongo ni zoning regulations. Zoning regulations en kaka ipogo boma ma Kisumu kaka chakre. E zoning kae nitie gimiluongo ni land use. Nitie primary land use, additional land use kod additional. Primary en gima onego tim ni en ang'o monego tim kipango boma. And then nitie mpango mosepogo boma sidienge abiriyo kata madhi aboro iluongo ni growth nodes. Koro kosebedo zoned, kizone nyaka izone primary land use en izone i cordon each area, ipogo area ka area bed gi gima iluongo ni CBD, Central Business District. E Central Business District kanyo nyaka ing'e ni jo ohala dhi bet kuma nade, jo mtokni dhi chung' kuma nade e park, ka ng'ato dwa dhi timo shopping, ere shopping centers gi kuma ikete shopping centers, shopping mall ere kuma ang' ok inyal pogo apoga ka CBD maonge park ma ji nyalo bet ka yweye kata kochopo weekend to nyithindo dhiye itime amenities. Nyaka ibed gi iluongo ni social hall, ere kuma osiptande bobetie, ere kuma igero osiptal, ere kuma zone ma koro hotels betie gi kuonde mag entertainment, ere street ma iluongo ni categorize traders, high end, middle kod low end traders, ere kaka idhi pango gi e city. Koro mae mwasetimo mwayudo ni wazone kuondgi bet abiriyo. Nitie Central Business District mabiro pimo kaka wapogo, nitie growth zones. Growth zone nitie Chiga, nitie Rabuor, nitie Mamboleo, nitie Kondele, nitie Kibos Wagiriat Hills, nitie Kisian, nitie Kibos, nitie Dunga moting'o waterfront. Koro growth zones moro ka moro nyaka bed ni kidhi e growth zone kaka kidhi koro Chiga. Chiga nyaka bed gi big shopping center mare. Nyaka obed gi ni en gi park mare. Nyaka obed ni en gi bus stage mare. Nyaka obed ni en gi area mar shopping mall mare. Mano nyaka wakordon ma development chake e area no. Kendo nyaka bed ni nitie osiptal, nyaka iyud osiptal nitie kanyo, nitie paw tugo, nitie stadium, nitie sports ground. Koro iyudo ka nyaka i-demarcate. Kidhi Dunga to opogre. Dunga iyudo ni koro wadwa wacho gima gavana nowacho ni odwa ni kotieko to owe koloko city ng'iyo nam. Ok ni city oloko toke ni nam. Kisumu city nyaka koro ni nam. To point mwadwa chako en Dunga. Ineno ka nwasetimo ndara mawuok State House Dunga Nanga Road. Dunga wase design mwaseguro kaka onego tim. Ma e dho Dunga kanyo nitie gima iluongo ni Broadwalk kod Marina. Marina no dhi ting'o the fish eating canteens bende nitie kanyo. Marina en kama boats te ma Kisumu pakie, passenger boats, commercial boats. Koro obet gi big, obedo gi yacht mopogore opogore gi jetties ma extend ma koro chal bus stage mar dho nam ma Dunga. Wadwa ni ki approach Dunga ti approach gi boat. Wadwaro ni 80% of approach to the Dunga gi facilities machiegni kanyo bet gi boat. Bas nitie gimiluongo ni promenade. Promenade en ndara ma ok tigo gi mtokni mana kaka waloso walkway the city ka. Ndara no dhi wuok Dunga kabiro mokal nyaka Impala Club ka gima orie port matin. Koro inyalo chak kidwa jog godhiambo inyalo chak jog Dunga kibiro nyaka Hill Camp biro jog ajoga e lak nam kibiro mibi abiya midonj sunset gi nam. Impala be ibo dhi gi boat kuondgo any point ma ng'ato ang'ato ogero hotel nyaka oket jetty mare nikech ok odwa ni mtokni troop mang'eny kadhi. Koro kochakre e dho State House wadhi keto non motorized. En walkway madhi nyaka Dunga to luoro dho nam kaduogo makal nyaka Impala Club. Koro mano Dunga, mano growth zone ma Dunga area mondo wa open up for lakefront use. Oparo ni jomoko kuomu mosewuotho mong'e Kisumu maber osedhi moyudo ka nitie gimiluongo ni waterfront. Waterfront kata kidhi Cape Town kata Entebbe ka jo Entebbe temo time, Uganda ka temo time, kata kidhi Jinja iyudo ka Jinja Resort gi dho nam. Wadwa tiyo gi facility mar pini kik wabed ka landlocked city kaka Nakuru. Kata Nakuru olowa, kidhi Naivasha iyudo ka Lake Naivasha gitiyogo maber kabisa. Koro wadwa chenjo dak ma dhoge kanyo mondo wa attract ma ka wendo moro obiro Dunga to ok owe pesa matin ni $200 kata odhi mana chamo rech kowuok to lakini owe $200, mano almost 30,000 Kenya shillings moweyo ma circulate kanyo. Kibiro kaka koro kaka Kibos, wacha gi CBD. CBD ma Kisumo nitie CBD extension B. Koro kuma wantie ni iluongo ni Jaramogi Oginga Odinga Triangle. Moyudo kofweso bath State House, obiro kawo Kenyatta Avenue, ogo Mang'awa, kobiro nyaka Oginga Odinga Street. Moro Oginga Odinga kodhi piny kodhi oriyo Obote Road. To nitie extension mar CBD. Extension mar CBD ki opposite Aga Khan. Kama iyudo ni traders moting'o jo Nyamlori, to oting'o jo Apindi Street, to oting'o jo Garissa Lodge, to oting'o jogo te. Mano iluongo ni extension CBD 2A. 2A en area no mano dhi bet CBD nikech it is a second generation growth area for mopogore opogore gi modernization. Koro iyudo ka kanyo jo traders go wadhi golo wadhi Uhuru Business Park. E lweny masebedo go kodgi for the last 1.5 years. Nyaka giwuog awuoga giwe kanyo mondo obed modernized. Otende man kanyo ok nyal yudo clients. Nitie kanyo oting'o most of the hotel moting'o joma obiro gi welo. Ka wendo onego Acacia to kanyo ma bodyguard mar welo nyadhi ninde. To kanyo oting'o osiptal kaka Aga Khan. To oting'o be district hospital. To obedo surrounded kanyo maber. Koro dhi adhiya mokawo Nyerere Road. Koro kochopo to koro CBD 2B, CBD 2 macho to 2B to koro chakre kar Ondiek Estate, Teleposta, Anderson kuma ineno ka ji man affordable housing modhi office nyaka Makasembo mochopo e stadium nyaka Kachok. Wa renovate ndara ma Polytechnic koa Nairobi Highway mabiro link gi Moi Stadium. Moi Stadium onego bed ni koro machal kaka park mar CBD 2 2B. Wadwa keto kanyo nwasegolo takataka cha te kama takataka ne nitie no dhi bedo arboretum. Wadhi pidho indigenous trees to stadium idhi los maket nyaka swimming pool gi playing mag tugo tugo kowe stadium e iye e dhoge kama ineno open. Koro jok manyalo a joma a Arena, joma a kuond moko go nyalo dhi tugo iye kanyo to gimedo gi Mega City. Bas nitie Entertainment Street. Mamba, koa Mamba kabiro nyaka Gumbi Street. Area no. Area no wadhi declare Kisumu Entertainment Street. Kidwa mielo thum, ginyalo bet 24 hours, night clubs. Kidwa mielo thum, kidwa winjo thum maber, kidwa chamo starehe, kidwa madho gimoro kibiro Kisumu, en kama anytime inyalo dhi ti entertain yourself. Jatelo, mana kang'adi mana matin, awinjo kiwacho joma dwa mielo thum. Nawinjo ndalo moko mokalo.